Piny Kenya ni kod historia maduong' kod piny Angola bang' Kenya bedo mise maduong' e chenro mar miyo piny Angola loch e higa mar 1975 bang' kelo kweth adek mane obalo kanyakla e boma ma Nakuru. Kaka yo mar nyayo osiep manie kindgi, pinje ariyogo oketo kogio ogirimiti 11 e weche mag ohala, limbe, kunyo mo, wuoth kod lony manyasani e chenro mag bero ohala kaachiel kod tego osiep e kind Nairobi kod Luanda. These frameworks will unlock the potential of our commerce, our trade, our government to government and people to people relations. E ogirimiti ma kamano, piny Kenya kod Angola ochopo e winjruok mar tieko mapiyo chenro mar duoko wuoth mar ndeke achiel kachiel kowuok e pacho kae nyaka e piny Angola. We have discussed to expedite and conclude discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers. We committed ourselves during our deliberations today to do our utmost in order to resume that connection, not only the existing one, maybe to expand and have the two air companies to fly from both capitals. Jatend piny William Ruto oyango ni okang' ma kamago dhi nyayo weche mag ohala e kind pinje ariyogi. Our trade numbers have moved from 60 million 4 years ago to 350 million last year and to the early part of this year. We believe that there is tremendous potential and scope for these trade numbers to go up into the billions. Limbe mar Joao Lorenzo bende dhi kelo mor e chuny jopiny Angola bang' jatend piny Dr. William Ruto lando ni kochakore sani jopiny Angola ibiro yienegi mar biro pacho kae maonge kod obok mag wuoth mag visa. Our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them, with all passports, will now need no visa to come to Kenya. And I am very happy that His Excellency the President has agreed that Angola will equally consider the same when they go back home. E komachielo, Ruto opako piny Angola kuom telo ne chenro mar duoko kwe e ugwe mar piny DRC Congo kokalo e winjruok mar Luanda. Angola and Kenya are working in a delicate process, which is the process of bringing peace in the Eastern Democratic Republic of the Congo. We believe that it is an achievable aim to engage in consultation, stabilize eastern part of DRC, and allow the people of DRC in general to benefit from their progress, from their development, and from stability and progress. Jotelo ariyogo oyiere ni kinde osechopo mar timo duto madwarore mar tieko lweny kod gwandruok mar siasa e ugwe mar piny DRC kendo singo mar tiyo kanyakla mar chopo lek makamano. Limbe mokwongo mar jatend piny Angola e pacho kae geno mar nyayo weche mag ohala e kind piny Kenya kod piny Angola kaachiel kod goyo jek chenro mar kelo kwe e piny DRC. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Mutni nomuoch e nyasi mar romo mar joma mine e tiegruok e weche ohala, kungo kod hola manobagi kod bad bede sirikal mopogore mamalo e kar chung' od bura ma Rangwe. Mae tok kweth rowere moko diro iro malungo wang' kata tear gas e romo ma kamano. Ne en nyasi ma ochan kod migepe mopogore mag piny owacho mar puonjo joma mine e kaunti ma Homa Bay yore mag ohala, yore mag kawo hola kod kungo ka gidongorego e chenro mopogore ma gitimo. Jatend migawo mochung' ne tudruok e pacho ka Eliud Owalo ema ne wendo modhial e kinde nyasino mane obagi e magawa moro e kar chund bura mar Rangwe. To kata kamano, kapok ne Owalo ochopo e nyasino, to tungni ne oneno bang' ka kweth rowere moko manopondo e tok chiel chako diro iro malungo wang' kaachiel kod kite kama ne ji obedo ka nyasino dhi e nyime, gino manochungo chenro mane dhi nyime kuom kinde machuok. Rowere manoyuoro e kinde romono ne ochako pedho rowere manorocho romo ma kamano, kendo bang'e to ne gimako rawera achiel mane gisembo achiel kachiel nyaka kama ne nyasino dhi e nyime kapok ne gichiwe e lwet obila. Ka gi kindeno bende apiko maromo 5 mane rowerego eko otiyogo bende obila ne omako, ka jotelo mane oloso ne okwedo mokalo tim makochno. Kija siasa to gikel koke siasa. Nyicho neno ko akelo koko moro bondo. Koko nodogo romonwa mana Turkana. Kawuono adwa nanyisgi ni e lweny manochak go e piny Luo kaendi, sama ne Ford Kenya obiro, noringo aringa to kochopo Kasipul Kabondo. Kanye manolorne ni riep. We have come from all over the county of Homa Bay to educate our women who have suffered for so many years to see the opportunity in this government of Daktari William Samoei Ruto. And that's why I'm sending a warning to those who are competitors. They must prepare fully to meet us. The time has not come. We will do politics when the time is right. Kane gikwero josiasa moko ma gikone osebedo ka tiyo gi rowere e yo ma ok owinjore. If you bring violence, then we are going to deal with you properly. And nobody is going to be threatened. We are the ones in government. Government has a very long hand. We are not going to threaten anyone. We welcome everyone when it comes to development. In this group, we don't know the parties where they come from. These are women from Homa Bay. We don't want to know the political parties they come from. What we want is development. Akwayo ni ka un ka dinuru itu ane matalo ni nuclear e Kenya mzima. Omiyo kaka to biro gi grup moro marach to magi kor chiel ni mondo neg minewa magone kura. Mano gima wakemia gi dho Zachary Okoth Obado. Koyieri kaka mjumbe, ti gi tijno mar konyo jopiny. Koyieri kaka MCA bende tim mano. To koyieri kaka gavana, tim mana tiji kamano. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo to ne ok olose wachno, mak mana ne okone piny owacho dhi nyime kod chiwo sir ne joma mine mondo gidongrego e gwenge ma giwuoke. The purpose of this meeting or sensitizations is to ensure that all women who are involved in itinerary trade are empowered or sensitized in two perspectives. One, the funding opportunities which are available within the Kenya Kwanza government. And two, how they can access those funds. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak mawuok e tong' Kericho kod Kisumu pod odak gi luoro kaluwore kod tulo manyocha omuoch e gwengego jumbe 2 mokalo, kendo weyo ka ji mahewa 6 wito ngimagi kendo mamoko yudo hinyruok mokalo. Millicent Adhiambo nolimo gwenge ma Sondu kendo nitiere koda lipot ewi chal arita nyaka sani. Ma e chal mar chiro ma Sondu. Thoth tonde ni nono ka dukni bende olor. Jogo ma otemo yepo mondo gimany nweng'o to ayulalgo. Nang'o uso onge. Jodak lero ni tulo ma kinde ka kinde Sondu ahinya to manyocha omuoch machiegni ne jumbe 2 mokalo kendo weyogi gi lal mathoth. Jodak nohinyore ma ok ler kendo king'iyo Nyabondo pod wadong' kod ji chiegni 4 mane mochari manotho, 2 noseik nyoro. Gima kamano wakuong'o. Miyo pod gidak kod luoro ka jodak kod johala mamoko osedar kadhi manyo kuonde jot kod loko oko mar Sondu. Gimedo ni ok gimor gi kaka migawo mar arita ok osemiyo pek wach mar kwe mar Sondu. Kithure Kindiki kane obiro ka noland ka polis kar mondo mi owe ni jogi gi jogi ere wach munyalo wacho mondo wang'i nang'o mularo. En owacho wach mar siasa kata owuok odhi kar en mondo molo. Iwuok idhi ir polis ni mondo polis okonyi to ong'isi ni mimi niko mtu mmoja nitafanya nini. Koro mano e gik manyicho kelo shida mwalo kacha. Kithure Kindiki owe wacho no weche mag miriambo e news. Onge ng'ata ng'ata mosamak Sondu ka e lweny manochakore. Polise mane station Sondu onge mosadhi. Jodak ywak ni kata somb nyithindegi bende koro digni. Sani penj ochopo, nyithindo te dhi timo penj. Bedo ni nyocha in dala iringo ne clashes, bedo ni nyocha idhi skul. Ka ang' kare tinwang'o ni skunde ma Nyakach ka performance odok ang'o piny. Tiwacho ni koro nyithindo ok dhi sikul maber kata jopuonj ok puonji, to clashes ema miyo nyithindo ok bed e klas mondo nyithindo osom. Jopuonjwa bende inego ka. Girwako obila mag majoni ma sirikal osetero Sondu. Yesu kanyo kel ka oseduokonwa gi chien nikech kata koyudi oko tibiro goyi mok ng'e ni in ng'ama nade. Obiro go ng'ama miyo, obiro go ng'ata ang'ata, obed ni gi nyathi tibiro goyi. Warwako mondo gimed kambi mar jeshi obed ka, girwaknwa jeshi, jeshi obi ka e okang' mamalo. Police station manyicho ger mwalo kachacha, giloke obed GSU camp. Nikech kanyo be ema wasigu ka wuoke ka gibiro to gimonjo go jowa malo koni. Thothne kanyo be ema nyiche gi wang'e udi. Pach jodak ma Sondu en mane kotenore kod okang' mowinjore okaw manyalo kelo kwe mochwere. Ok wadwa ni gino ochak otimre kendo nikech wadak gi luoro. Goluru luoro ni oko kuomwa kaka sirikal mondo wayud kaka wanyalo dak gi kwe, nyithindwa be mondo odhi skul. Bwana Kithure Kindiki, wadwaro special visit Sondu to weyudo report koa kuom officers man loka cha. Gichiwo ne wrong reports. Obi e ground mondo jo ground onyise gima nitie. Waol gi lweny ma Sondu ka. Wakwayo ni jodongo malang'o kod makoni gima nyalo konyowa sani en ka gibiro ka koni gi koni ma ji obedo piny ma ji owuoyo to nyalo bedo maber nikech chiro cha ji oluoro nyaka sani chiro ma kocha en wik mar adek sani ka ji pok odhi e chiro no nikech threats ng'eny chiro ma Kalang'o mane tie ng'ow. Koro boundary ni ema ka sirikal nyalo chung' kodwa nikech sani wan gi lit ok wanyal loko wasiko mana kwaywak. Magi biro toka County Commissioner Hussein Alaso Hussein yango odiochieng' manyoro ni gitemo nyayo kwe gwengego kendo obila mag GSU oseol e tong'no mar neno ni othir weche njore. Kamano bende okwayo jodak mondo ohore ka gimanyo yo mongirore manyalo tieko tulono chutho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sondu, Kisumu County. Jotend arita kwe kod moko kuom josiasa e gwenge mag Kuria koro oseyore ewi kuo mag jamni ma bende odagi rumo e gwengego. Kata bed ni buche osego mar temo tieko wachni, pod omedore to nyare. Jojo luwo wach kuo jamni e gwengego kod yore mag manyo duoko mosiko mar tieke. Kuom higni mathoth jotend arita kwe kaachiel kod moko kuom oganda e gwenge mag Kuria osebedo ka kedo kod kuo mag jamni ma oseweyo ka oganda mathoth olalo jambgi. Buche osego mathoth e gwenge mag Kuria to ahinya e tong'no mar sub-county ma Kuria East kod kaunti no mar Narok kaachiel kod tong'no mar sub-county ma Kuria West kod piny libamba mar Tanzania. Winjruok osebedo ma oting'o mano mong'ere kaka Tarime Declaration mawacho ni kama tie jamni ma okwalo lale, jogo modak e alworano ipeyo jambgi mondo okony e tieko kuo mag jamni. Kata kamano, kuo mag jamni pod dhi nyime. Ni kwamba bado hizo ng'ombe zinaendelea kuibiwa na bado tukifuata nyayo hizo ng'ombe huwa zinapotelea sehemu hiyo hiyo tu. Kwa mwezi ambao kama miezi 2 hivi iliyopita tuliibiwa ng'ombe 3, na huo wakati tulikuwa tumepata OCS mpya katika kituo cha Isibania, na huyo OCS alikuwa anatusaidia sana kwa sababu ungempigia simu wakati wowote angetoka. OCS kwa bahati mbaya hakukaa hapo kwa muda mrefu, amekuwa hapo kwa muda wa chini ya miezi 2 na akatolewa. Ywaruok sani koro osemienjo e kind moko kuom jotend arita kwe e gwenge mag Kuria kaachiel kod josiasa e yo mar kedo kod kuo mag jamni e gwengego. Huko kwetu kwa kawaida ukiibiwa huwa mnafuata nyayo. Sasa tulifuata nyayo tukaenda huko Ikerege, ng'ombe zikapotelea huko, tukaengage polisi kwa muda mrefu tu hawakukuja. Kutoka asubuhi hadi wa askari wa ASTU walifika huko mwendo wa saa 10. Josiasa e gwengego ka oteli kod MC no mar Tagare Wuod Moses Magwa seyo jotend arita kwe kuom rem mar tieko kuo mag jamni ka jotend arita kwe ka oteli kod County Commissioner e kaunti ma Migori David Gitonga bende seyo moko kuom josiasa. Ilibidi tutoke huko tukuje mpaka kwa County Commissioner kwa sababu wadogo wake walikuwa wamekataa kusikiza. Lakini kwa bahati mbaya County Commissioner hakuwa, County Commander hakuwa. Lakini ilipofika jioni yake, jambo ambazo lilinishangaza ni kwamba nilianza kupigiwa masimu left right, of course wakijaribu kunithreaten kwa sababu ya kushiriki na wananchi kufuata nyayo za ng'ombe ambazo zimeishiwa. Twende maandamano, vitu zingine hata kama ni ng'ombe imepotea, wewe kuja utuelezee, na tunajua ile mikakati imewekwa, na tumeona wengine wanajaribu kuweka siasa kwa mambo ya usalama. Tafadhali, tutafanya pamoja, tuko tayari kufanya pamoja. Kamisona mar kaunti ma Migori Gitonga wacho ni ber ka jamni duto mag kaunti ma Migori iketonegi alama ma koro nyalo miye yangogi po ni koro kwalgi kendo kotergi counties mamoko kata piny libambano mar Tanzania. Na ninge request members of county assembly, can you come up with a legislation which can help us to brand our animals? Tukibrand our animals, kama ng'ombe imechukuliwa Kuria West ni ya Bukila na imekuja hapa Kuria East, Bule, mahali imeenda tu, sio ng'ombe tutajua ni gani. Kuo mag jamni e gwenge mag Kuria oseweyo koganda mathoth oyudo hinyruok ka moko bende owito ngimagi bang' ka omonj kod jokuogo mag jamni ma osebedo ka manore kod gig lweny mager ma oting'o magina. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila ma Mbalang' e gwenge ma Baringo South jonjore nonego kendo hinyo machielo e gwenge ma Kiserian. Jopiny e gwengego ywago arita ma bende medo njawre ka joma owinjo obed ni ritogi ema inego. Obila ma Mbalang' ne dhi waro jowetegi mane chiwo arita e apaya mane iloso ma Kiserian Mkutani ma piny owacho loso kaka achiel kuom yore mag kedo gi arita mokethore e gwenge ma Baringo South. Hiyo incident tulikuwa na wale National Police Service walikuwa wanachunga ile dosa huko, na sasa wanatungojea, walikuwa wanatungojea sisi hata sisi tuwe pamoja na hawa. Sisi tulikuwa tukibeba mzigo na dereva wa dosa, dosa nalala huko na sisi nalala upande huo na matipa. Sasa tulikuwa tukiendelea. Sasa baada tu ya masaa kidogo ya asubuhi wakakuwa attack. Sasa ambaye imeibidi waue mmoja na imekuwa mbaya. Jodak koro nigi luor ni mar jopith mane odar kod jambgi korko duogo e gwenge ma Mkutani, Arabal, Tandare Valley kod Korkoron. Gimanre kod bunde ka giwacho ni nyaka koro giritre kendgi ka jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren nyoro noseyo County Commissioner Henry Wafula kowacho ni orem chwalo arita makare. I want to say, Bwana County Commissioner, openly, it is under your token, you are the chairman of security. Within very short time, saa hii panga njia ya operation, ondoa hawa wakaiti kwa Baringo Kusini. Mae en monj mar ariyo e dwe achiel e gwenge ma Mkutani. Jumbe ariyo mokalo, jonjore nogoyo bunde kendo hinyo apisa ma Mbalang' e skund primar ma Kipindasum. Tudruok mar rango chal mar arita tok monjni nokwako obila mag Majoni, APC kod mago ma Mbalang' kama ne gikwanye opoklo lisasi mane ogo e monjno, ka jotich e apayano koro chungo tich ka giluoro monj. Si tunauliza hivi, kama president anatoa order, kama waziri wa interior anatoa order, lakini yote hakuna yenye inafanya kazi, kwani tunaishi nchi gani? Sisi tuko Kenya kweli? Si ni wa Kenya? Kila siku tunauliwa, vijana wetu wanauliwa. Hata hiyo family sasa ambayo huyo kijana ameaga leo, hiyo family bado ni changa. Nani atachunga hiyo mjane? Nani atachunga watoto? Mae omiyo koro olos romo mar nyayo kwe e gwengego ka jotelo seyo apisa machiwo arita ewi chik mane jatend migao mar arita nogolo. Ombi letu ni kuambia serikali ya kwamba wajaribu mbinu ya kutafuta hawa watu, kwa vile imekuwa tisho sana. Barabara ni inatengeneza communication, inarahisisha maisha, lakini kuta barabara tukatasa tupite ama inatukatasa tutengeneze, tunaona mbaya zaidi. Gwenge ma Baringo South kod Baringo North osebedo ka kedo kod weche njore ahinya mag kuo jamni ma oseweyo ji 3 konegi e gwenge ma Baringo North, 1 Baringo South kod 2 mamoko mohiny. Moko kuom jogo mane oyudo hinyruok mag lisasi maluwo monj manotimore e tong' ma West Pokot oyango luoro ma gintiere godo dok kuondegi mag dak e gima gilero ni monj ma seche te mamonogi timo gigegi kaka chon. Ji 2 mayudo thieth e kar thieth ma Kapenguria kwayo sirkal mondo tim kare giyud ratiro margi kaachiel kod arita makare e alworano. Diana Olonde lerono mathoth. E kar thieth ma Kapunguria e kaunti ma West Pokot, jogo mane oyudo hinyruok e monj mar kuo jamni dhi nyime gi yudo thieth. Kawuono, kata kamano, gichako yudo chang kendo gipimonwa gino mane otimore juma achiel mokalo mane omiyo oring kodgi e kar thieth ma kae. Kaluwore gi Hassan Kibet, jonjore adek nomonjogi e seche mane gidok dala kendo nochwadogi gi magina. Sasa tukapambana na yeye na nikashika bunduki na kutupa magazine. Sasa mwingine alikuwa na panga. Sasa yeye mwenye alikuwa na panga, huyo mjamaa alipewa bunduki akaambia yeye maliza mimi. Sasa huyo mjamaa akanipiga risasi nikarusa kwa mkongo hapa. Wale wenzangu waliokuwa wameepa, wale watatu walikuwa wameshapeana information ya kuwa ati fulani amebaki, ameshabaki hapo. Ile machozi yenye watu walikuwa wanalia ya kupoteza mtu ikarudi tena ikawa ya furaha. All of them have sustained injuries with profuse bleeding, and even one is undergoing blood transfusion currently. Giwacho ni kata obedo ni obila maketo arita osebedo e gweng'ni kuom ndalo, pod jonjore monjogi kendo onge moro amora ma osemaki kata ma osechopo e doho mondo giyud ratichgi, gino mamiyogi luoro. So kitu ambayo kwamba ningependa kueleza watu wetu wa serikali kwa pande zetu mbili, wahubiri amani. Gikwayo sirikal mondo omed obila mondo okonyre gi obila manitie mondo omak jogo ma osebedo kamayogi kwe. Serikali kuu itupee hata NPR sisi kama Wapokot. Tunajua kabisa mumepeana Marakwet, mumepeana Turkana. Sisi mnatuambia mtatupea, tutaongoja mpaka lini jameni? Kama mtadisamu, disarm all communities. Kama mnapea, kama ni 10, mpe communities yote 10. Sisi hatuna chochote huko chini. E kor ka kore, komanda mar obila mar kaunti no wacho ni gitiyo kanyakla gi obila mawuok e kaunti ma Turkana mondo mi gitiek monj ma kamago. Diana Olonde, Ramogi TV. Erokamano ahinya Diana Olonde kuom ripota machalo koda mano mabende terowa e yweyo mokwongo. To kapok adhi Eric Odemo ka achunge kanyamkago wacho ni Ramogi TV ler kabisa. Imoso wadu Kinyi Musa wacho ni Kenya ni to oli mana kod weche mag siasa. Boy Collins mar Kiabuya e Gwasi ineno loud and clear ka entiere Nairobi. Iwacho ni arita ma Sondu no dwaro mana lemo. Kabende ibende inyisa ni to josondu owedino yo mano Abuja jam tumbe. Erokamano ahinya kuom ote mari. Machielo mabende aneno kendi en mari Otis Nyakwar Kanga kantiere Busia iwacho ni luwo weche manyien e yono ero ma kare kabisa. Gin ote mabende donjonwa e lai marwa mar 2 3 6 0 0. Wadhi e yweyo to ka waduogo en chenro marwa mangeso ka ngeso mar mine wacho. Odiechieng' ma kawuono wang'iyo arita e gwenge ma Mathare e bomani ma Nairobi. Kik idhi mabor. Wangu. Imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Ngima ma ichiko gi gik ma ji ohero, jolupgi kod uma ma ji yudo e mbui. Kokidwar pichana Nikech wan kidhi. Rom gi miyo moro ma chunye chandore nikech huma, to olokore misumba e mbui. Jogo kiaya, eh? Gik ma pusga. Jogo kia ni an ga mama di mama. To nyare oting'o ting' mapek nikech gik mane otimore chon. Mama na en socialite. E piny ma pach ji ni e mbui seche te. Bed maber agoyi picha. Adwa posti kawuono. Be miyoni biro fwenyo nengo mar ngima madier kapok sa odeko ahinya? Ubiro fula nikech an miyo marach. Scholarship mowuoyeno ng'ama nomiyi? Kok en ma fans maga ma. Ne sigand miyo gi nyare ma nyagore kod ngima ka gidwaro hera kod ng'eyo. Ne Sulwe e wi Nam Cinema, Jumapil sa 2:15 otieno kod sa 4 otieno. Kik bayi. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap wa lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Balaa, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stori yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. You got the keys to my heart. My baby never lets me down. My baby never lets me down. My baby never. You deserve a crown. Download My Baby as your Skiza tune. Dial star 811 star 278 hash. Remember, Skiza na Citizen is the home for all artists. Machiegni e chenro mar Mine Wacho e ngeso ma kawuono. Kar dak ma Mathare en achiel kuom kuonde dak mongore e boma ma Nairobi ma bende osebudho aming'a kata kuom higni mathoth. Ka bende en mar ariyo tok Kibera e lachne mano e bomani ma Nairobi. Weche mag arita osebedo ka onjawre kono. Ka bende odiechieng' ma kawuono e chenro ni mar Mine Wacho antiere koda ruoth mar gwenge ma Mathare kuma bende wadwaro mondo watwak e weche mag arita. Ang'o ma bende dibed ni rach kono to ere kaka inyal lose mondo koro obed kar dak makare kabisa. Oimore, idhi maber. Inyalo mana ulo ne jopiny kata jo neno ni to gwenge ma Mathare mokwongo in kaka ruoth ma kono ero chaknwa ane kod tiji kod kaka ni ibedo ruoth e gwenge ma Mathare. Nyinga iluongo ni Rose Ayere. Mathare ok en station mokwongo tiye. Nairobi kae wan kaka ruodhi iterowa transfer. Nachako tich Mathare 4A kaka jalup ruoth. Alafu achaka timo penj machielo makalo makoro koka bedo ruoth maduong'. Mathare en station mar 10. Mar 10 nyaka nichak tich. Koro ok en kama okwongo tiye. Asetiyo stations mamoko. Maybe kapok wang'iyo ahinya ng'ato di penj kata dimed ng'eyi matut Rose Ayere en ng'awa oa e gwenge mage. Rose Ayere ni to nya Kenya. Ok ahero ga donjo kamae ahinya nikech jok matiyo nigi ok ong'e na kanye. Ging'e na nyathi Kenya, nyathi Mathare. Koro bedo ni tuwegi kanyo. Tawegi kanyo. Erokamano ahinya. Higni 10 duto te wacho ni isetiyo kuonde 10. Asetiyo stations 10. Stations 10. E kuonde ma bende isetiyo te inyalo mana leronwa moko kuomgi kaeto koro ipim ane to kuondego gi Mathare pogruok osebedo mane koso nitiere kaka chal moro nitie? Asetiyo town center, Nairobi town. Asetiyo Mathare 4A, nitie kama iluongo ni Mathare 4A. Asetiyo Mathare North, asetiyo Kahawa West, asetiyo Mwiki, asetiyo Babadogo. To asetiyo nyaka Muthurwa. Asetiyo kama station ma ae koka dhi Mathare, natiyo Eastleigh South. To ok inyal compare Mathare kod Eastleigh South. Yes, Mathare ji ng'eny. E dhano odhuro Dhano kabisa. odhuro kabisa. Wan gi population malo dhano 200,000 ei Mathare. Koro dhano ng'eny to kata kaka ogedi opogore kod kuonde mamoko. Kana ni Eastleigh, Eastleigh ute dongo dongo. Gorofni madongo, lakini Mathare gin kuonde mongore. Ute pod ok becho ahinya. Mano e pogruok mantie e kuondego. E kuondego. Ng'ato bende biro penjo nikech ong'iyo ni to chief tij ruoth ahinya e gwenge ni koro iwinjo buche matimore e gwenge, iyalo buche matimore e gwenge. Mano be e gima timore e gwenge ma Mathare koni? Mano kamano. Gin kaka buche machalo koda mage? Buche sana sana mwatimo Mathare gin kaka mag udi, lwenje mag udi, rent issues, jomoko chulo udi. Nitie moko mabiro kata nodenyo. Mago bende wayudo. Nitie kata jogo molal. Mwabiro kibiro tich okinyi tiyudo ka dhano obedo mana e the office. Girito. Giriti, gidwa dhi thuchegi gionge fare. Mago be gimomako mana ruoth. Ang'e ni sani kaka koro ji chomo Disemba kendie, machalo koda mago koro ng'eny kabisa. Ikonyo gi nade? Mag chama mag mine mang'eny sani. Mag chama mag mine? Yes. Jomolal gi pesa. Jomolal gi pesa. Mine modhi e mier to gisechamo pesa. Mago ng'eny kabisa. Yes. To gima ber gi ruodhi ni ruodhi ma Kenya te nitie kaka wang'ere, wan gi forum. Koro kilal to wang'e gweng' miaye to agocho ni ruoth ma koma idhiye no ero to pod iyudi ayuda. Koro tich bedo mayot. Mano dibed ni emomiyo nitiere kinde moko kata otese moko ma kijazo tipenji ni to chief mari nyinge ng'a? Nyinge, To nitiere jomoko ma bende kia. Thuchegi. Sama in e chama ging'eyo. O nyaka girang Nyaka girang ma ging'e ni dhi gifweny. kanye, gifweny. Koro kwaseng'e ni ya kanye, to mano ruoth ma gweng'i no nyaka yudi miduok pesa mar mine. Kendo giduoko. Yes. To koro jok ma nitiere en higa mokalo Disemba, anya paro ka nichoko pesa ne jodak ma Kibra mane dwaro dok dala, gin koro giol gibedo Kibra gidwa dok dala chuth, to nokonygi kabisa. Sani bende iwacho ni nitiere jogo eko ma bende digomb dhi dala to gienge fare, gibiro iri. In kaka ruoth igolo fuko mari koso ere kaka itimo? Osebedo challenge maduong' nikech ng'ato nyalo bedo ni nyathi moro kata ng'ato oluongo koa dala nobiro tich, obiro manyo tich Nairobi. To oorne kata fare noa dala mondo obi otine. Kochopo Machakos kae to koro ng'ano onego simu. Ok mak simu. Ok mak simu. Koro ng'ani kawo matatu to lor e dho ofis nikech an ane dho ndara. Stage mong'e Nairobi mzima ni ka chief. Koro koselor kanyo to gi bag. Mathare ka chief. Mathare ka chief. Koro kanyo emiyude gi bag. Ichiko iti kabisa kaka ng'ama miyo. Nitie cases moko malit. Iyudo kata ka en nyathi ma nyako ma ja higa 15 osenindo kata ok e kibanda. Adok mana e mfukona. Tamiye fare to dok dala. Moko be kwalowa, wuondowa. Ne gilal, kichako iluwe tiyude ma ka en mokora. Mago be nitie. Mago be nitie. Kamano. To koro ahinya ahinya ka koro wang'iyo weche mag Mathare. Kong'i ahinya tiwacho ni kaluwore gi kar dak no kaka entiere, kaka ogere, gi kwan mathoth ma ji manitiere kanyo ero. Wach mar arita ok ni kare kabisa. Kilernwa matut ewi mano. Mathare kama ber ahinya. Nadonjo Mathare higa 2019. Asebedo Mathare kuom higni 5, madhi 5. To ka ang'iyora kaka nadonjo kod kaka Mathare chal sani, Mathare ok en kaka mane entie. Nitie lokruok maduong' nikech sani nitie yore molos mabeyo makalo, oyaw yore moket lam. Tich otire maber kabisa ma ok ni nitie konde mang'eny, but inwang'o ka ndara duong' ma kata geche mag mach nyalo kalo, mag pi nyalo kalo. Koro arita kwe ma ji ing'e ni ng'ato kowinjore Mathare, kata in kiwinjo Mathare kama ibede ka titerni atera. Paro ma ng'ato nitiere godo. Ong'eyo mana ni kalor Mathare to an mana ng'ama oserumo, osenega, osemaya, Kiloto osetimo. bag ni koro Idiri matek, idiyo. idiyo ma kata sime mako matek ahinya. Mathare, jomodak Mathare gin joma dhano ema miyogi nyinge machal kamago. To Mathare Ji moko bende osekawo thuolo malach mabiro timo gik maricho ei Mathare. To ok gin jogo modak kanye? Ok gin jo Mathare. Jo Mathare. Mathare sani kidhi saa 12 madhi saa 1 to chal mahame. Josedok e miegi kuonde ma giaye. Tiende ni gibiro kanyo ni gibiro tich. Tije mopogore opogore mitimo ei Mathare. Ebe inyalo yude 1 2 3 ni janjore moro nyaka ang' ne yude iye. Mana kaka estate moro nitie gi jonjore ang' ne yud kanyo. Ere kaka ufwenyo ni magi joma owuok oko mok gin jodak ma kanyo? Ni watiyo wan gi structure marwa kaka wan ruodhi, wan gi jodong gweng', wan gi youth leaders, wan gi nyumba kumi. To inyalo fwenyo ni ma sama gimoro timore ma koro kata ilawo ng'ani nitie gima otimore. Tineno kokia yore ma iye kuonde go. Olal, okia Olal, kuma olal, olal. opore kata e od ng'ato. Tifwenyo ni ma ok jagweng'. Nyumba kumi wang'ere kabisa, wang'ere. An kata kawuotho Mathare to onge ng'a kiaye. Mano diwach ni achiel kuom yore ma bende konyi e tiji, ni Konya ok iti kabisa. kendi, Ok intiere iti. koda ji mopogore. Nyaka ibed gi, nyaka iti gi ji. Ya, nyaka iti gi kabisa. Ok inyal kendi. Ok inyal. Alafu tijno bende kibed kod ng'at moro mathuon, koro an ruoth. An e sirikal, An e an ma nyaka sirikal. uwinja. Nyaka ibed ng'ama ing'e lugha nyithindogo, inyalo wuoyo kodgi, inyalo winjo gima giwacho, nyaka ibed gi iti piny kabisa. Iti kin go to tich yot ayota. Mano kiwacho lugha gi diwa magiwacho cha, Ang'e sheng. sheng ucha, Nyaka kendo winj idhumo sheng. kodgi maber Nyaka kabisa. wach sheng. Kamano. Mano dibed ni koro kuom awach ni lony ma bende isebedo godo e tijni, emomiyo isebedo kitiyo e gwenge ma Nairobi. Yeah. Omiyo ang'eyo kadhi e area ma kama to ang'e ni ka atiyo nade. Kadhi kata ang'e ni atiyo nade. Ma ang'eyo nyaka bed gi kadonjo e station tabedo gimoro dweche 6 kapod acheko. Pod iling' aling'a. Pod aling' aling'a, aling' aling'a. Mondo ang'e ni kanye kawuotho tawuotho kanade. To onego bed ni abedo mag agolo koka machal nade. Nyaka bed kang'eyo. Aya, nyaka ng'e ni itiyo gi ng'a, nyaka i trust ji. Nikech bo ji duto te ok oheri. Mano adier. Inya bedo ni tiyo tijeni to nitiere jomoko Moko ma ma bende bende, ichwanyo ichwanyo. iye kanyo ero. Nikech e tijwa ka nyaka nitie ng'ama nyang' ichwany. Nikech nyaka ni yal kes, nitie ng'ama nyang' kes ang' nolo, nitie ng'ama ang' no odhi kare. Koro in kod adui ma chini ya maji tikia. Kamano. E wi mano ing'e ni e tijni nitiere kaka irito arita ma Mathare. To arita mari in owuon, ng'ama rito ni? Nyasaye. Nyasaye, nyaka ibed kuom Nyasaye matut kabisa. Nikech kichopo Mathare, kadhi kodi jael Mathare nwadwa wuotho kodi to iluor kata ok inyal wuotho. Nikech en gi population malach, to ji tuomore to tije tiyore, to seche moko ng'wech moro nyalo tugore ma ji ringo aringa, mikia kata to ji ringo ang'o. Koro iluor. To kisedonjo i Mathare ma jo Mathare ong'eyi, onge ng'ama safe ka Mathare. An kata dhi kodi sani, to wawuotho awuotha. Kamano. Kaka ging'eny no, jogo te nyalo ng'eyi kendo gifwenyi. Gifwenya. Maber kabisa. Yeah, gifwenya. Erokamano ahinya. Wang'i ane iwacho ni higni go te, higni 5 ei Mathare. Sani kamani kachopo dwe mar 10 ni, an gi higa 5. Higa 5 e kanyo ero. King'iyo to inyalo wacho ni ma kuma osedhina maber, kata mae success story na ma bende asebedo godo, to magi bende pek ma asekale. Gima mora gi Mathare nyaka nyocha donji, nitie nyithindo magolo e timbe maricho mabecho. To nyithindogo, wa form groups, amek nyithindo both youth, wan gi groups mang'eny sana Mathare. Talent ni Mathare. Nyithi Mathare nigi talent kabisa. Ma identifying talents go ema nyocha otamo ji. Koro sama waromo kodgi, kisefwenyo ni ma ng'ama chal kama, tiketogi e groups, timiyogi gima ginyalo timo. Wan gi grube ma miel, wan gi grube ma acrobats, nitie grube ma rap, wan gi grube ma pidho mana yien. Koro i engage gi, koro gin busy. Ma ka giwuok e tijego to giol. Nitie moko maloso kata kek, moko loso sabun. Koro inwang'o ka kama nene ayude Mathare cha, ok aweye. Yeah. Lokruok moro obedo. Nitie. Yeah. Iwacho ni thoth rowere kata weche mag njore donjo nikech gionge gima gitim, gin idle, kaeto bende gionge tije. Dibed ni mano achiel kuom okenge ma bende koro iseketo, loso sabunde, gik machalo koda mago, mondo gibed koda yuto margi? Aloso osiep gi NGOs mang'eny. To kayudo NGO kobiro, tanyisogi gi kaka wadwa ni wati. Akoni gin grubni, Adwa ni ukonywa nyithindo gi timo kama. Nitie organizations mang'eny ma kobiro to gibiro ira to a discuss kodgi ni kara ubiro udwa timo ang'o. Kech mancho biro cha timo gima kama. Mano kapok gichako tich ei Mathare. Un ubiro gang'o? Kech mondo kik waduplicate gima group moro timo tayari. Koro ka giwacho ni gin gibiro gidwaro tero youths e training to akoni ya. Training ma wabro identify youth adi. Koro kwase identify youths go to kila youth choose gima onyalo timo to odhi otimo. For example, sani an gi youths 120 ma nyocha obedo train gi shirika moro, ok adwa luongo nyinge kae. To nyithindo go timo maber kabisa. Kila nyathi notimo course ne motieko. Kane osetieko to gimiyo gi startup kits. Kila ng'ato mano dhi plumbing nomi, mano timo mechanics nomi, mano gimoro amora gima nitimo cha. I-graduate timi exam mar NITA. Kisetimo mikalo Ma koro gibedo kod oboke mopuodhi. Oboke mopuodhi. Ya, koro inyalo medri, inyalo medri. Koro kamano sama aloso osiep gi organizations mang'eny. Organizations go kobiro to koro I identify youths go. Mondo gidonje. Gidonje. Yeah. To koro ka wang'iyo pek dibed ang'e ni gima nitiere gi ber, pek ne bende koro nyaka bedie. Pek nitie. An donga ng'ama miyo to an gi nyithindo to an gi ot. Iyudo ka seche moko itiyo ahinya. To sama koko moro otimore kaka koro nyocha ndalo ma nyocha nitie maandamano, dhano ong'eyo mana ni Mathare ema ongoza e maandamano. Dhano go siko goni simu ni in safe, in safe, in safe. Koro dhano ni worried, nyithindi be ni worried, jonyuol ni be ni worried. Mana mano. Ai ing'e ni seche moko kitiyo, ok ing'e ni ng'ama ok oheri. Ok yot ng'eyo ng'ama ok ong'e, ng'ama ok oheri. Koro iwuotho awuotha gi ng'uono mar Jehova Nyasaye. Mano ni kare. Aya, koro ka watieko, ding'i ane to lek mane ma intiere godo? Idwaro ni mondo ichop jo Mathare kanye? Mathare ka wanyalo yudo joma nyalo donjo Mathare, especially NGOs. To gibed abeda specific ne gidwaro youths between the ages of 13 to 24. Timiyogi gima ginyalo timo. Ama gidonje Mathare to gi-identify talents mag nyithindogo. Nyithindo nitie manyalo wer maber kabisa, nitie nyithindo manyalo go mpira maber kabisa. Yani nitie nyithindo, nyithindo are talented. En mana ni pod giyudo space. Ng'ama tayogi kata ng'ama mako lwetgi. Ng'ama nyalo mako lwetgi ni koro in ijawer. Kata wakelie wende achiel e studio ka mondo ogone. Moro bende odhi oyude gimoro. To kwa nyalo yudo jogo manyalo dhi Mathare mondo identify the youths go. Gima gitimo maber no. Mondo mak lwetgi. To kata insecurity ma uywago ni, ok unyal winje. Bobedo korumo. Rumo kabisa. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano, mano kanyero Rose Ayiere, mano ruoth e gwenge ma Mathare, kuma bende oloso kendie e weche mag arita mag gwenge kod gigo ma bende owinjo bed ni itimo. Kama duong' ma bende awinjo kowacho kanyero ni gin jogo ma koyudo gima ginyalo timo to ngima margi nyalo bedo nolokore. Mano kanyero e wer achiel nyaka machielo, kendo koro biro loko nying gweng'no ma Mathare. Mane bende ne wantiere godo e chenro ma kawuono mar Mine Wacho. Kik idhi mabor, pod waduogo gi weche mamoko. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to ok okaw okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Machiegni kendo lit kod kuyo kwako skund sekondar ma Karigini kod alwora mare mane ward wa Mudhambi, kaunti ma Tharaka Nithi, tok jopuonjre ariyo ma joklas 12 wito ngimagi tok madho kemikol kido mar ethanol e skul. Kaluwore kod jatend nurses ma Tharaka Nithi Kenneth Misheni, jopuonjregi ne somo practical mar biology kama moko kuomgi nomadho ethanol. Okinyi ma kawuono, ariyo kuomgi noyangi ni otho, kamodong' to pod dhi nyime gi yudo thieth. OCPD ma alworano otamore loso kod jofwambo. Wanafunzi waliweza kuingia katika mahabara na wakaweza kupata mahali hiyo chemical ilikuwa imewekwa. Wanafunzi 13 ndio waliweza kunywa hiyo ethanol, wakiwemo wavulana 9 na wasichana 3. Kufikia leo asubuhi, wawili walikuwa wamezidiwa na ndipo waliweza kuripoti, wakakimbizwa katika Chuka County Referral Hospital, na wao wawili walikufa tu punde walipofika hospitali. Hawakuweza kuokolewa maisha yao. Tumewapata wengine 7 ambao wameathiriwa na hiyo dawa. Wengine walikunywa kiasi kikubwa, na hao 7 ndio tunapeleka katika hospitali ndio waweze kuchunguzwa zaidi na waweze kuwekwa katika matibabu. Tunasema pur mar mananas en pur mawendo. Tunasema pur mar tok mano mar oduma dhi kodgi marach. Giwacho ni ok giyude yuto moro amora. Joseph Agunda en achiel kuom jopurgo. Owuok e gwenge ma Masanga, Kogelo, komiyowa sigana gimomiyo odonje pur mar nanas. Joseph Agunda en japur e gwenge ma Masanga mayudore Alego. Odonje pur mar mananas tok mano mar oduma mosebedo kopidho kuom higni koro chako lalo yuto. Naweyo pur mar oduma nikech ndalo moro napidho oduma e puodho ka, to koth ne nochwe mana dwe 2 kende, to koth norumo boduma go nene ok wayud, ok ne wagol, ok ne wakeyo maber. Koro mano nomiya neno ni dhi mbele gi pidho oduma biro mana medo miya hasara, to kendo bende biro miyo ni apitho season ka season, to naneno ni nitie thuolo mar pidho matunda manyalo miya pesa dwe ka dwe nyaka higa rum ka ayuda pesa. Nochako purni gi kodhi mananas maromo 6,000 e puodhoni. Kanase pidho 6,000 go e puodho moro ma ok ma, to naneno ka natiyo gi pesa ma ok ng'eny ahinya. Natiyo gi 150,000 chakre kodhi doyo nyaka chieng' manausogi. To kana rango records maga kanatieko uso, to nayudo ka an kod siling 300,000 manauso olembe, to siling 22,000 nauso kodhi. Agunda wacho ni mananas dwaro mondo odo dwe ka dwe, ma bende chamo pesa modhuro. Maduoko chien omenda mar doyo, opedho it rabolo e kind mananas mar geng'o buya dongo. Mae bende owacho ni konyo koro ok okwo yadh nego buya. Mananas kawo e kind dweche 18 mondo oikre, ka bende onyalo nyuol kuom higni 4 kapok opudhe. Mananas kipidho kata kose nyak mokwongo dwe mar 18 no, to biro golo sakas manyien. Kigolo matunda wiye no, to koro chako golo sakas manyien. Sakas manyien go biro nyak, kendo gibiro nyak nyaka higa mar 4. To seche ma gigolo sakas go be onyalo golo mokalo achiel, onyalo golo 4 kata 5 kata 3. Koro inyalo weyo achiel to modong' go to iuso ni jopur weteni, kendo bende kelo pesa. Kata bed ni dodonje purni mar yudo ohala, kae bende kaka pur mamoko nitiere koda pek mage. Achiel kuomgi en ni ndalo moko kaka koth ochako chwe, odwa nodoye, to sechego jopur bende manyalo kata konyi doyo, jotich manyalo konyi doyo bende odich e puothegi. Mane shida ma seche moko waneno. Kata kamano, Agunda nigi geno ni kapo ni jopur mamoko odonje pur mar mananas e kaunti ma Siaya, mae biro ting'o malo yutogi kendo duoko chien chenro mar nyiewo mananas koa e piny Uganda. Wang'eyo ni mananas michamo Siaya ka owuok South Nyanza kata owuok Uganda, to wan gi lowo gi koth moromo pidho mananas. Koro ok ane tiende mondo wachwe ma ok wadonji tich machal kama. Gisani koro wamenya ne lipot makende ma bende koro wapenji ni to bende inyalo chamo kuon molos gi lum moregi. Go ane pichani. Jopuonjre 3 e mbalariany ma Kabarak e boma ma Nakuru ochuogo yo mar tedo kuon ka gitiyo gi lum moregi. Kaka ripota marwa Simfos Okinda lero, jopuonjre gi mosetimo nonro kuom higa achiel koro rito mondo opuodhgi kod duol marango rang'iny molos godo mwandu pacho ka mano KEBS ma kapok gichako loso mogo mar lum mondo gichak use. Faith Wandia ma en jahigni 25 somo e mbalariany ma Kabarak kama ne ochake chenro ni mar chako timo nonro higni 3 mokalo. Niko na uvumbuzi ambao tunabadilisha nyasi iwe chakula cha mwanadamu ili tumalize njaa. Wandia kaachiel kod jowadgi mamoko chako ka gimanyo lum kido mar Bermuda mayudore mayot e pacho ka. Tok mano gitero lumno e lab e skundgi kanyo kama giluoke kaeto gituoye. The drying of the grass takes approximately 4 days, and we're drying it under room temperature so that it cannot lose its nutrients. Tok tuoye girege. Okang' mokwongo bang' mano en ni gimedo gimachielo mong'ere kaka enzymes. Enzymes ni kapok omede e lum to ilose kuom seche 8 kod jopuonjregi. Ber enzymes en ni okonyo ich e rego mogoni tok kosechame. Getting the correct enzymes for the reaction. 2, high cost of importation of the enzymes. And 3, also sourcing funds. Currently, the enzymes are not available in the market, but we've taken the initiative and we've learned how to produce them locally. We require equipments so that we can be able to make these enzymes locally, and we can give an approximation of about 2 million Kenyan shillings. What I've noticed is, first, this flour cooks faster, and about texture, its texture is almost similar. Yes, and about taste, it has a different taste, but not a weird taste. It's a kilo for about 110 shillings. So if I bring mine, which will be sold for about 39 Kenyan shillings, it will be good for him because the rest amount of money, which is about 70 bob, he's going to use that money in other expenses. Jopuonjregi osetimo nonro ma kinde ka kinde mar puodho ni dhano moro amora motiyo kod mogoni mar lum ok nyal yudo hinyruok moro amora. Jopuonjregi koro geno mondo puodhgi mondo gichak loso mogoni ma gibiro uso e kind silings 35 kod silings 40 kuom kilo achiel. Within the next 1 year, we'll be done with the standardization of the production process, and then possibly in another 2 or so years, we should be able to actually see something on your shelves. We think it is viable, as long as we can standardize the process and find out how much volume you need to produce that. It is a good innovation when it comes to the idea of food security. We have a lot of grass. Remember, there are areas in this country where people have even died of hunger. When we get a breakthrough, this will be actually an invention by a Kenyan, for Kenyans and for the world, and that will also give this country a lot of visibility. Laktar Catherine Kunyanga, ma en jalony e weche mag chiemo, wacho ni nonro kod lony mitimo ahinya mag chiemo kata obedo ni tin e pacho ka, dwarore ni otim maber kuom thuolo malach mondo kik hiny ngima oganda kochak chame. Does it meet the standards of maize flour? If maize flour, you say this is the starch percent, this is the protein, does it meet the same standards? Because it has to be compared to something. So you can see it's a long process, but being a researcher, these are the innovation we encounter. You may never know, you might not discover the next replacement of ugali, but something will come out of it, definitely. En lony makende ma jopuonjregi ni kod geno ni ibiro puodhi mondo gikony oganda obed kod chiemo ma nengone oyweyo kendo duoko piny kech mokwako gwenge moko e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Machiegni paw tuke kuma tim mar Sofapaka noyudo loch margi mokwongo e season ni bang' loyo Police FC gol 1-0. Gol mar Sofapaka nolo kod jatugo Ali Khalid e dakika mar 35. Kocha manyien mar Police FC Zako Lugarusik nonyiso ich wang' mare bang' kanologi e tugono.